Nyakura muke juang machiegni cheno mar mbako romo chakre sani ayanga ka wabedo ka gi thuolo mag rango lokruok mara kor lwasi tainya wadarange kawuono kotendo kod gigo monego wang'e kawuok e rombe madongo mibage pinje maoko. Wan kaka Uganda wabedo kod paro machal nade. En romo manobagi nyakura muke juang nurumo kacha bang' jumbe ariyo to sani waloso ka jumbe ariyo toke ni to Afrika ne owuok nade kata Afrika ne orem kanye e gigi duto tere kaka lokruogegi wanyabedo ka waloso kendo wawinjogi e kor gwenge ma opogore opogore mondo ma ochop kare onkan kenda kanya kora moge juang antiere ka kod welo madhi konya ka mondo mi wang'e ne matero tindo ka wagoyo mbaka kendo wang'e gik mwakadhe sani lokruok mar kor lwasi kinde mwantieni tiende nang'o kaka Uganda kata gigo masebedo kwa luwo achiel kachiel antiere ka kod wena madhi miyo thuolo mar mondo mi gimoswa kachako twak achiel kachiel kodgi e studio karka an ka kod Brenda Ongalo ma en jagoro maduong' mar United Green Movement ma wan godo e studio kinyi makawuono ka. Brenda Ongalo kosebedo bende ka kedo ratiro maga oganda kokalo e tich mare kaka ukil kendo bende kirango kama chielo ka entiere kod thuolo mano mara keto alworawa obed maler kendo malong'o ang' kono mathoth bende kotenore kod riwruok mari kod gigo magisibedo ka gidhiro. Brenda Ongalo oyawre kendo machiegni mose oganda wa ukinyi makawuono. Oyawre ahinya Cleophas, oyawre uru Nyikwa Ramogi ageno nuchiew maber amor mar bedo ka ndo walalre weche mag lokruok mag kor lwasi. Erokamano ahinya. Wadhi yudo thuolo bende Nyakwa Ramogi juang' mar winjo matut kawuok kuom wendo machielo bende ang' konwa komoswa ukinyi makawuono kamae hango ne biro e Ramogi TV ang' wayud thuolo mar mondo mi okonwa owuok e riwruogno ni ULEAD Africa ka en achiel kuom jogo ma kendo ratiro mag lokruok ni mano mar kor lwasi kata kor lwasi wan ka kod Eunice Oyule. Oyawre Eunice kendo machiegni Ramogi TV chenro en mar mbako romo. Oyawre uru jothurwa amor bedo kae kendo amor go mbaka kodu. Erokamano ahinya. Kama wantiere kar kanyo koro mogi joma dhi tudre bende kod wendowa mar adek ma en MCA Eric Omolo. Eric Omolo en MCA ma Homa Bay East. Mano kama entie kaja achiel kachiel. Eric Omolo arwaki ni machiegni mbako romo wadachako sane kata dani mose oganda wa nyaka jodak ma Homa Bay kama entiere kanyo kono ni to uchieyo machal nade machiegni mbako romo. Erokamano Cleophas kuom rwakowa e studio kawuono. An iluonga ni Eric Omolo awuok Homa Bay East. An e jakom mar committee mar climate change e county assembly ma Homa Bay. Erokamano ahinya kendo kuom yudo thuolo mar bedo kod Ramogi TV odiochieng'ni ma kawuono. E gigi duto kama gisebedo kae ka gitimore Nyakwa Ramogi juang' wasebedo ka gi thuolo mag rango romo mar COP29 kendo kaka norumo oganda ne nigi geno mathoth ahinya. Ne en geno mano mar yudo omenda makore lach mondo bi ne pinje mag Afrika kata maidore Global South. Tiende nang'o ka twak makamano chako. Adane achak kod Eunice Oyule nido thuolo mar chopo e boma ma Baku e piny Azerbaijan. Kanu chopo kar kacha twak nobedo nitie draft letter manogol nitie paper mogik manochiw winjruok mane ji ochope moko mane Afrika orem ma ok ochopo kare. Romo ni ne chal nade e wang'wa kaka jo Afrika manochopo romo mane wachopo Baku gimana neno mokwongo en ni nentie a lot of okni confusion but dawach na ji ne ok winjre to jomiluongo negotiators mane owuok Afrika ne gin frustrated nyaka machiegni ka conference chiegni rumo. To gima ne timre en ni Africans ne dwaro pesa mang'eny manoromo mondo kawaduogo to take care of gik moko kaka damages mabedo cost kod drought, gik moko kaka kethruok mabiro kuom lokruok ma climate to ne ok otimre kamano. To koro kane gimedo negotiate to giyudo ka omigi 300 billion. To gima dawach en ni
one of the things ma onego wapar en ni Kenya, for example, piny kaka Kenya, emissions ma watimo tin sana king'iyo koriwre gi African countries kaka Egypt, kaka South Africa, kaka Nigeria, gi produce emissions mang'eny moloyo Kenya. To kata king'iyo man loka pinje ma omeo ka, gibe gigolo mang'eny molo for example Kenya. To kata king'iyo countries magolo mang'eny moloyo Kenya mani Africa gi, pod ok wachop ne emissions ma Africa golo king'iyo gi kaka jomani ipinje ma global north ka golo. Koro iyudo ni en a very unfair, en gima lich ma king'iyo kaka Africans bedo treated, tineno ni ntie some sort of unfairness madhi mbele. To gimomiyo awacho kamano en ni ka Africans dhi COP, aparo ni gimokwongo mane onego watim en ni wa demand ne kara jo global north owe timo emissions. To nikech kawa medo ng'anyo ni nyaka gichul pesa, wasebedo kawa wacho ni chuluru pesa marom kamae. COP nitie every year, to lakini iyudo kapod ok gi fulfill promises magiketo ka. Koro ne onego ni this time kawa dhi COP to wawach niya ni usebedo ka ok fulfill promises we watim kama. Kara we wawach ni global north, it's either ni fulfill promises kata utimango uwe timo emissions. To nikech emissions magitimo cha gibiro affect jowa. To king'iyo jok mabedo affected ahinya gin jok mani miechi, jok ma timo gik moko kaka puro. Ok ginyal yudo pesa kaka giyudo ga koa ipuro, to nikech ang'o lokruok ma climate. To nyaka koro wang'en ere kaka wasudo mondo oyud ne ng'amani for example ng'amani miercha yudo pesa moromre gi ng'amani Nairobi makale a different situation ma ok chal gi ng'amani dalacha. Erokamano ahinya. Brenda, wakele to mana kamijo kama Eunice bende ochopo, nitiere gik mathoth ahinya ma watemo rango nikech iwacho ni lokruogni iketho lwasi ni gimalo, to jok mawinjo lokruok mar kor lwasi yie gin jogi mantiere piny koni, ma jok mantiere global south. Gik mathoth mosebedo kaka Uganda lose, bende iparo ni nitie challenges moko maponono Kenya bende kadhe manyalo wacho ni kae en achiel kuom gige ma onego bed ni yudo sir makare kawuok kuom pinje mantiere global north ki? King'iyo kane piny mangima ochako wuoyo wach mar lokruok mar kor lwasi, ne nitie gima ne waluongo ni Paris Agreement mar 2015 mano ne notimre ka ji nodhi e COP21. To ne it was established maber ni pinje momeo, pinje ma developed, gin tijgi en chiwo emissions mang'eny, to emissions magitimo gi ketho kor lwasi. To seche moketho kor lwasi to jok mani piny te winjo yudo chandruok. To sie yudo ni jok ma yudo chandruok mogik to gin pinje ma Africa kata pinje ma podi temo dongre, developing countries. Nikech number one, waonge pesa mademi mondo wageng effects mag climate change. Gini yudo ka kor lwasi osekethore, seche ma wan gi oro, to oro biro ma extreme. Waonge pesa kata governments waonge budget allocation mondo deal gi oro madhi biro cha. Ka kor lwasi okethore, gin wanno ka koth ochako chwe, ten koth machwe mang'eny makelo kethruok mar lal mar mwandu, to kamano to be duogo wuoke. To kwang'iyo siesi yudo kaka pinje maka otiatia gi example mar Kenya, yudo ka ng'enywa kata economy wa is based on agriculture. To seche ma waseketho kor lwasi, seche ma waseyie ni emissions ka wuogi mang'eny, to jok ma safa gin wan wawegi. Nikech ka season cha odugo kethre, makoro ndalo kinde ka kinde wang'eyo ga ni kata kaluo wan gi seasons ariyo, higa to gi opon. Tiyudo ka seche moko higa leo, koth leo mapok ochakre,
to kose bedo kamano tiyudo kata seche moko koth ni biro to biro to chwe mang'eny ma oduogo ketho nyaka cham, yuto wadok piny, sirikal wa onge pesa ma giwach ni wadwa keto pesa moro kanyo to mitigate effects ma climate change ni. To Paris Agreement mane wadonje 2015 part of the reasons ne agreement mane nitie in principle miluongo ni polluter pays principle, matiende ni kitimo emissions mamalo to nego bed ni nichungo igolo pesa to support jok ma suffer as a result mar kethruok mitimoni. But ono kamano ok osebedo katimore nikech jok ma ketho alwora mogik, China gini, US gini, by virtue ni gin very developed industries gitiyo malong'o, 1% ma waketho go alwora pod tin kabisa, but they are not reciprocating yudo chiwo pesa to support jok ma suffer as a result mar gima gitimono. Asto kiduogi ng'iyo kendo iduogi yudo ni seche ma ok gichiw support ni, African countries osebedo ka suffer nikech kop ka kop ma ji dhiye higa ka higa, iyudo ka giwuok gi agreement moro ni wabo chiwo pesa to this extent annually. Gisiko gichoro goal post cha ni koro bane koro ne 2030, sani koro gisechikre nyaka 2035 ni by 2035 pinje madongo gi bo chiwo ne Africa up to $100 billion annually. You know that keeps on changing. To seche magini gisiko gichore kamani, alwora pod medo kethore, chandruok ma jopiny yudo, chandruok ma African countries yudo be pod medo timore. Koro again yudo ka nitie koso winjruok. Nikech kata kane king'iyo 2023 ma Kenya noduogo host African Climate Summit. Basically, the Nairobi Declaration manowuok e African Climate Summit was to try and address ni tokara African countries dwaro nango. What our initiatives ma wanyatimo as African countries mondo watem wa prevent effects ma climate change kiwan. Tiyudo ka pod tek ahinya nikech contribution marwa tin to ka gise promise ni gidhi chudo margi no rumo ga promises again chopo kuma koro ka gidwa ni COP29 Baku ka giwacho ni koro sign urugini to representative mag Africa, negotiators mag Africa wacho ni wang ni to gini okwa sign jowadu nikech kinde ka kinde chakre 2015 wasebedo ka wa sign gini to pesa to kuchiw, wasebedo ka wa sign gini to effects to wan mayudo kiwan mane gima ne maduong' mogik manokelo koso winjruok manowuok en kamano. Ero kamano koso winjruok ni Nyakura Mogejwang' nokelo kata dipone odhi kelo ber mane kata rach mane ne jowa mantiere e kor gwenge. Eric Omolo, in jatelo e county ma Homa Bay kendo sebedo ka kiluwo twak mang'eni mano mantiere COP 29 kendo ni bedo kanyo e thuolo mano mar winjo twak kaka nobedo kama intiere kaka jatelo mantiere e ground, nitiere gik mathoth nyama timore karka chung mari kotenore kod kaka Africa no bagain kata kaka jogi nitie kata wech mag negotiators kama ne gichope de wache nade kotenore kod kama wantiere ne warem kanye kaka Africa to dhi kelo midhiero mage ponono. Ero kamano mokwongo anyalo wacho ni Africa wa emit carbon emissions to the environment matin kipimo gi countries moko mose develop, kendo yudo ni achiel kuom challenges mwabedo go maduong' kaka jo Africa en pushing agenda marwa mondo wane ma wan the least emitters when it comes to climate change. Koro ni ntiere channel kata our priority areas unego beni wa emphasize on kendo wanyalo blame the developed countries because you look at emit more of carbon emissions to Africa emit least, but when it comes to compensation kata pesa monego beni gichiwo annually mondo mi wathiri midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi, to look at they do so little. Koro I feel ni Africa onego bed so strong gi push agenda ne gi pinje more developed mondo midhiero ni nikech climate change is now global to affect nyaka jogo ma emit less. Koro as Africans onego bed ni wakawo thuolo ni mondo wadhir agenda wa strongly mondo wathiri midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi.
Erokamano ahinya. Kendo kama intiere karka e county itime yo machal nade mondo ni lokruoge mantiegi kata kama wantiere counties wa kende kata e piny Kenya kende watiyo gi thuolo mano mar bero kor lwasi kendo chenro mopogore opogore nitie chenro no mano mar floka ponono yena mondo mi amule sani mana ka wachako en omenda mobedo ka imiyo counties Kenya counties moseketo chenro makare kaka maru ni chung kanyo ne komiti marango kor lokruok mar kor lwasi gini japiny neno ber ne adieri kata doko ni omenda ma kore lachni iwache pinje maoko kata centers conferences madongo dongo japiny mano Homa Bay county mantiere Homa Bay East kama ine MCA bende uwinjo ber mara omenda gi ponono ka gibiro mondo mi gikonye chenro mag lokruok mar kor lwasi. Erokamano, aparo ni counties osetem nikech iyudo ka different counties nigi different programs. One of the programs maseneno ka counties timo maber en community based adaptation projects. Iyudo ka local communities temo implement several initiatives maginyalo mitigate go effects mar climate change. For example, promotion mar climate smart agriculture. Iyudo kipuonjo ka ginyalo pidho yiendego manyalo survive oro. Koro gini counties time mondo mi githir midhiero ne. Iyudo ka iwuoyo about climate financing locally led climate change. Miluongo ni main short form miluongo ni FLOCA. FLOCA ni no dona ochiwe ne county governments mondo githir midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Iyudo ka achiel kuom priority projects mag FLOCA any counties or train communities on how to use this money. Iyudo ka achiel kuom gik magiseroga gitimo en when it comes to water harvesting management pesa mane gichiwo ni mag FLOCA ni itiyo godo mondo gi enhance drilling of boreholes nikech iyudo ni during drought ji chandre ne pi kabisa. Achiel kuom methods mag ensure ni wa adapt any waloso kata water harvesting systems kata small scale dams mondo jowa kik chandre ndalo ma oro ng'eny. Kaso iyudo ka counties bende through this FLOCA fund iyudo ka sani recently around a month or so iyudo ka county government mar Homa Bay nochiwo pesa ne CBOs 300,000 ward ka ward mondo mi pesa ni gidhi gilos go seedlings, gilos go tree nurseries mondo gi enhance on afforestation and reforestation. Koro kuonde mantiere yien to tin wamed pidho yien kendo mondo walos tree nurseries mondo wa produce yien mang'eny wanyalo pidho mondo wadhire godo midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kaka achiel kuom initiatives ma bende pesa mar FLOCA ni tim there's what we call education awareness campaigns. Puonjo jowa e yore go ma deal gi climate change mondo ging'e ni to climate change ni en ang'o monego watim kaka oganda mondo wathire. Koro kwasepuonjo gi to pesa modhi migi kaka mar FLOCA cha gidhi tiyo go maber mondo githir midhiero gi mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Erokamano ahinya. Kama nitie kanyo mano MCA ma Homa Bay East kendo wawinjo kanyo kako twak bende jotelo timo malong'o kata gima nyalore mondo mi chenro ma kamagi okere ne jopiny mag bero kendo mag rito kor lwasi. Achako Dionis. Aparo ni nitie jotelo matimo tijgi to nitie jotelo ma pod ok tim tijgi to nikech king'iyo for example kaka youth jok mani grassroot ka king'iyo youth mani grassroot moko yudo pesa ni moko ok yud to yudo ka tekngi mondo giyud kaka gisudo mbele to king'iyo communities kaka Masai community for example nyaka wach ni nitie bills mabiro to do with agriculture ma heavily affect especially pastoralists to pastoralists gin jo Masai to ng'enygi mano e tich kende ma gin go makelon gi mwandu to koro ka wawacho ni wadwa timo gik moko kaka vaccines mano king'iyo side ma leadership wacho ni wadwa timo gik moko kaka wadwa timo vaccines to vaccines gi nyaka bill no wacho ni nyaka ubed gi registration ma ka in gi dhok nyaka register dhok ka in gi diel nyaka register diel to king'iyo maber jogi mane tich magitimo to koro ka government owacho gima kamano nyiso ni nitie control mabiro madhi affect such farmers iluongo ni livestock farmers dhi affect gi to ko affect gi magi jok ma ka mwandu kayo magiyudo go mwandu gi ere kaka gidhi timre koro aparo ni part of leadership
nitie ang'e ni Floka tiyo to Floka nitie pesa ma gimiyo ga grassroots organizations but ang'e ni be nitie kaka onego wabed piny wang'i nto ngima jok matimo farming chal nadi ka waketo bills madhi affect gi dhi bedo nadi to nikech families mang'eny Kenya kae opuonjo nyithindgi through farming to koro ka wadwa wacho ni farming ni onego waket such laws ma king'iyo maber benefit jok ma wuok global north ok benefit jok ma wuok within koro king'iyo mano tineno ni leadership wa ofail wa kar farming kae to nikech ka wawuoyo gik moko kaka food security nyaking'in to bills maketo to be implemented gidhi protect gidhi rito chiembwa koso gidhi destroy chiembwa bills mawaketo gi ere kaka jowa matimo farming dhi bedo protected to kiketo restrictions mang'eny ne joma timo farming nyiso ni chiemo dhi bedo very expensive to ji mang'eny ok nyal yudo chiemo no to joma dhi hinyre ahinya gin jok matindo tindo ma kore ka dongo koro nyaka wayud ka leadership timo tijgi to lakini to this point nitie kama ok gitim maber to kaka joma tindo mantiere chenro ni kata mane pauni udhiro telo gi machalande mondo mi unene adier gi chopo nikech en telo machakore piny kadhi malo kata kapok jodhi ka global north kata COP jo mane county ka kaka joma tindo onego ketgi e pim mane ma wach ni keto ngane tesre ukete ngwech mondo mi ochop gigo kare monego bed ni okadho yod bura gima timo sani en ni kod there isn't Gen Z movement mano bironi nonyiso ni young people mang'eny koro sani gin interested in weche politics koro gima watimo sani en education mang'eny wapuonjo gi na a good leader who is a good leader nyaka ginge differentiate ngama di represent gi ngama di timatima gik ma benefit en koro gik ma kamago ma watimo to for example wa keto gi in different groups kagin youths kagin youths magin unemployed wanyiso gin ere kaka du yier ngama they represent issues magu kagin youths mani farming wanyiso gi ere kaka unyalo yiero ngama they represent jok mani farming interest magu to kawa konyo gi ng'eyo interests magi koro ginyalo wacho ni wan waseng'iyo to amongst us wan gi ng'at achiel ma wang'eyo ni dhi leadwa maber to nikech within the associations magin go kata farmers association gin gi leaders within to giseneno kaka leaders go konyo gi itimo gik mopogre opogre koro ka giseyudo mano to ginyalo yiero a leader madhi konyo gi erokamano ahinya iwacho ni en finance for locally led climate action kendo ka idu thuolo mag rango gi Floka Brenda bende woni counties osetimo gimoro menya wacho ni nikech achiel kuom gi nen mano mara jiwo lokruoge makamagi e local communities kata gwenge wa kama gintiere bende paro nyaka thuolo ma waloseni counties wanyalo bedo gi thuolo mar wacho ni adieri kor lwasi osebedo ka kethre osenya tiyo makare kod kor lwasi kendo omenda bedo wanya bedo no waseyudo ma waneno kinde ma wantiere winjo chen mag pith mag yiende nyamana kono kuom ranyisi igni to osebedo mathoth ahinya ani giru na chakre telo ma county telo makare kanya weche mag rito alwora ngini semoko kata watemo wacho ni pesa poko bedo ka ichiwo maber mag deal gi weche climate Floka was a very good initiative but kinde ka kinde apani wan gi tuo moro manomakowa miluongo ni mibadhi nikech king'iyo ripode mag kaka Floka osebedo katiyo Floka poko chopo e gwenge te but luckily e gwenge makaluo to Floka no chope te to nitie need mar education ni pesa michiwo ni climate change ni en about what nikech okinya wacho ni pesa te manochiw mar Floka odhi e pidho yiende nikech kinde ka kinde sasa ma ng'ato wuoye wach pesa moro modonjo tiyudo ka weche mibadhi be duogo donjre iye kanyo ma ok en gima ber nikech magi donor funding to ka donor funds obiro
donors are a bit strict. Okay, ka sirikal mang ni wach ni Auditor General ochiwo report ni we can ignore. Donor funding eno biro koko ti kod pesa ni yo malongo tiyudo ka chopo the next financial year monego bed ni gichiwo amount moro to giduogo gi hold back giwacho ni pesa mane wachiwo mokwongo kwaneno kotigo e yo maber koro ok wachak wamiu pesa kata wa blacklist to kitiyo gi donor funding e yo mok kare, then it means ni kata donors mamoko kama is for example no wuok e World Bank yudo ka donors moko IMF gini bedo go wacho ni our partners nomiyo pesa to kutiyo gi pesa ni yo maber. Hapa ni counties otem deal gi mibadhi, serikal otem deal gi mibadhi, especially kochopo ni in pesa machopo in the name of climate change. To gimoro kendo ma adatem medo ni let us look at climate change in a wholesome manner. Mondo kikwa wach ni anything ma uwe watch climate change in about pidho yiende kende. There's a lot more madhi elokrok luasi ma is not cannot only be dealt with by pidho yiende. Nikech kwa wacho ni watekoro manokoro kende gima wadwa timo, then what are we doing? The systems we have early warning systems, we have other measures mag climate adaptation and resilience. Machende ni wangia neni gik mage moko ma wanya timo seche ma wapidho yiende gi, yes. Ang'o ma wanya timo mondo seche ma kata wasepidho yien gi odong malongo to seche ma gidongo ni to oro kobiro ka yiende gi poko dongo watimo nang'o mondo wa make sure ni gima watimo ni ok end up bedo ni kayiem. Programs ma wan go kata mag pidho yiende, is it continuous? Koso warito ni World Environment Day o kata chieng' ma sirikal wacho ni koro kawuono to wami holiday mar kupanda miti e kiyudo ka ji owuok ni gidhi pidho yiende. Is it something continuous? Is it sustainable? Itime at what level? Nikech the same counties kata the same country marwani face challenges mag youth unemployment. Seche ma floka obiro wawacho ni watiyo gi CBOs, wang'e ni joma tindo nikech unemployment is a big issue. How do we create employment out of floka funds mochiw gi mondo kobed ni seedlings anjo ka Mheshimiwa ma Homa Bay East wacho ni gitemo mondo gichiw seedlings. Seche ma gichiwo seedlings go CBOs gi ging'iyo ni CBOs gi are they youth led mondo gitem yene seche ma jo kisungu wacho ni killing two birds with one stone. Isolve climate change issue cha youth unemployment be iduogi goyo koni nikech pesa koro yudore yudhe moko gi take care of seedlings gi gin ma gibed ni gin gi seedbeds gi unyalo uso seedlings gi ni counties seche ma counties do timo projects machak kamano. Early warning systems, counties wa nigi systems moko in place magiwach ni sani tero koth chwe mang'eny waneno ka kodhni ketho gik moko, but king'iyo dweche ariyo mabiro wadhi bedo gi oro. What are we doing to mitigate effects mag drought ma wang'e ni biro mbele ka pi masani dhia what are the counties doing? Floka funds gi moko be gikete kando mar ng'iyo ni sama pi ng'eny ni gi collect pigni gi store pigni e yo mane momoch kochopo seche mag oro to kwachak yogo kendo ni koro waonge pi e gwengewa, yien mane wapidho kaka not be irrigated koro kendo githo, koro chuno ni nyaka wachak warit ka koth chako chwe kendo. So it is a cycle monego bed ni kila ng'ato ng'iyo to kila ng'ato keto input mare mondo kik wawach ni climate change en mana pidho yiende. Wang'i ni it has to be wholesome. Another thing monego bed ni kendo wang'iyo and knowledge sharing. Nikech yudo ka seche ma ji wuoyo about climate change wasekete makoro neno ni en gimoro ma complex, en gimoro maduong' mokinyal understand, but yudo ka ki break down climate change yudo ka gin gik ma kata kwere neno giwacho ni wang'ni to oro dhi budho ahinya, wang'ni opono ok dhi timo maber, wang'ni kik ipidh bando pidho oganda kata oro mane to korcha otuo waseneno gigi katimore. Koro watemane ni knowledge sharing kata capacity building seche mitime ni otime mondo ji obed ni kila ng'ato understand ni gik ma watimo gi watime e yo mane titime samane. Ero kamano. Adani maparo ni kanyo ni maranga duogo mondo mikono podi kotenore kod riwruok maru mauntie godo mano United Green Movement ni to umedo dhiro chenro gi machal nade e kind telo ma opogore. Nyakura Mogejwang' an ka kod Erika Omolo wantie kodi kae ijako mar komiti mochune lokruok mar kor lwasi. Eric, ntiere gode ariyo mayudore e county ma Homa Bay.
wan gi Gwasi Hills kachiel koda ka Gembe Hills. Gin gode mantiere koda fertility kata kaka ginyak nini malo. To samwa loseni nitiere gigo timbe dhano kata kethruok mar lo mabende oseneno karka. Magi gode monyalo wacho ni e kaunti ma Homa Bay oseyudo yien mamalo ahinya. Kan ka ok en adieri bende nyalo kunwa mana e studio karaka achiel kachiel mar mondo mi wang'e. Gode ariyo gi kama gintiere ka uketo maino maru e ka to nonro bende yango karaka ni achiel kuom gino manya miyo yien ok tim maber kanyo kata cham moko. Koth bende osebedo ka chwe godegi. To lo bende nitiere kacha mantiere koda kata lo minya wacho ni en fertile maber nikech ero ka gin volcanic soil giduto gin kare. To koro ka erosion cha otimore ma lo wuok te. Upidho yien kanyo nang'o. To bende uparo ni mano kende yo kende mar jiwo weche mag climate change kata mag reso lokruok mar kor lwasi pith magiende gi kende. Koso nitie gik mamoko bende mitimo koda omenda ni mano mar floka kata mamoko mapono nitiere makedo kod lokruok mar kor lwasi. Eric. Erokamano, aparo ni penjo maber. Yudo ka county governments bende nigi challenges ma face. Yudo ka seche motemo mondo me wapidh yien mondo wa mitigate kata wathiri midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. To bende nitie challenges ma wende wa encounter. Yudo ka achiel kuom challenges ma encounter ni nyalo yudo ka wapidho yien to drought kata oro biro matek. Koro as a county government, apart from the last activities man wabedo godo, ni wabedo gi program ni koro kwasa pedho yien to ere kaka wadhi ensure ni warito gi mondo kata ka oro buok to nitiere kaka inyalo olne gi pi mondo gi survive. Nikech achiel kuom main problems ma counties face en flood and soil erosions. Kasto wabedo gi prolonged drought main oro madhi kuom ndalo mathoth. Kasto bende gi koth ma samoro bende dhi mang'eny kabisa ma yudo ka ketho gigo ma waketo. Tiyudo ka samoro bende koth machwe mang'eny ni kabisa waonge control over them. To gima wanyalo temo ni wapidh yien at the right time ma kata ka koth biro ka gisemboko ma koro kan koth cha kata pi mang'eny cha ywegi oko. Koro yudo ka county government temo implement temo ni midhiero aila go samoro controlling gi tek. Kasi yudo ka bende seche ma timo implementation mar gigi ma bende apo county government ma ora kuom gima ne gitimo nitie jogo ma koro keti kaka sama ne wachiwo pesa mar flock yudo ka ne ok wamiyo mana mine kende ne wamiyo women group to gi youth groups mondo wa empower bende youths. Koro yudo ka seche mosapidh yien gi to gin gi at least thuolo mar dhi rito gi kendo seche ma gitimo tree nurseries ka ok wamiyo gi seedlings to wamiyo gi pesa mondo gi develop tree nurseries mondo ginyalo kata kawo yien gi gius ne county government kata to the local farmers kata local people or local communities mondo gikaw the initiative mondo gipidh yien mang'eny mondo githir midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi ni. Koro pesa floka ni otemo tiyo. To en mana pidho yien kende, Eric, en mana pidho yien kende ma utimo kod chenro gi osonde gik mamoko ma utimo pore kod pith mag yien. Erokamano, aparo ni last financial year ka no implement floka ok en kende yien kende mane wapidho. Iyudo ka nitiere gwenge mang'eny e county ka ma drought kata oro goyo kabisa. Koro nwa prioritize bende pi e ward ka ward. Iyudo ka nwatimo over 42 water projects. Wan gi 40 wards nwatimo pi e ward ka ward mondo mi watem ni kuondego ma drought kata oro goyo kabisa oyud pi. Kendo achiel kuom wacho ni wan gi capacity building jo osebedo trained ka ginyalo deal gi climate change. Nikech training is very important. Kaka jaber moro wacho kanyo maber ni jo wachalo neno gini ka Greek ni to climate change ni en ang'o. Koro kosetimne gi tiegruok maber to gidhi elewa ni kare gini ok en gimoro ma ok en dho ngere moro malich ahinya. Kare en mana lokruok mar kor lwasi ma kwapidho yien to wadhi thiro. Kwa kunyo pi ne local communities to wadhi thiro. Kwa gero water harvesting water dams kata ponds wadhi thiro. Kwa timo water harvesting rain harvesting ma yudo ka ji nigi ute mag mabati. Yudo ka nitie pesa mabedo allocated jogo mago mono tim water harvesting timo gi pesa mar climate change ni. Koro ne ok en mana pidho yien kende. Pidho yien achiel mana kuom gi mane county government to implement. Erokamano. Ang' aduogiri mondo mi penjo pur thoth ahinya kotenore kod lokruok mar kor lwasi ahinya kaka counties bende osebedo katayo chenro wa kama wan gi mor ni mar wan kodi ka Eric Omolo imedo koronwa kaka sirkal bende ma kor gwenge kata ma counties osebedo katayo chenro gi duto. Na ka wiyo masani nyakoro mo jon ka duogo ka antiere koda twak mano mara
COP29 ni podi waduogo kamoro morange koro wagole malo Baku Azerbaijan Eunice noseduogo Brenda kachielo koda ka Eric giane waluwe ka wa Nairobi ka kod konde moko ango duogo kamoro morange ka wanyalo chwale nyake koro gwenge bende koko migone pinje mamalo ka kata Global North bende nyagone kembe mantiere Kenya ka maketho kor lwasi kopogore kata gi pith magiende biro nyalo wacho ni ma kambi ma olo pi mochido man gi chemicals mager kata kwiri mager e aora ma Kibos aora ma Wigwa aora ma Yala Manyando ka gidonjo kanyo to gibiro to ganda chamo rech mawuok kar kacha lokruok mar kor lwasi kabiro kata ka chido moro biro ukale oro moro maduong' ahinya waneno ka gwenge manyatike higa ka higa ka diponi oro no biro nyaka chiem kony chwalo kuro nyaka counties mamoko mekwa makaluo nyakora mogo jwange nango matimore to wanyalo rese yo machal nade aduogo kode bang' yo masani science 4 marokinyi kik dhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try. And that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Aya, nyakora moge juang ka yueo ne wakauka paro pod biro mathoth nyako tenre kod romoni nyakora moge juang nyaka sani ponono okelo liet ne pinje mamoko pinje mane Afrika iwacho ni wuok gi lwetwa nono koso wuok e yo machal nade mane yomiyo wantiere karka kendo ka waluongi mondo mi ibed kodwa ka wadhi nyime kod twagni achiel ka wabedo kod ng'eyo ni piny Kenya to chomo kama chal nade ni mar gisani wadabedo ka gi thuolo mar rango ni kor gwenge
to giwacho nade. Awacho ni okinyi ma kawuono nitie gigi matimore e alworawa kendo matimore e kor gwenge ma opogore opogore, kendo kawuono wadhi yudo thuolo mano mag ranga ne gik matimore e counties. Ang'e ni kaunti ma Kisumu ang' wabed gi thuolo mag rango gik ma osebedo kanyo ka timore. Mano ka wantiere kaunti ma Kisumu ang' wayudo ne kanyo gima Millicent Adhiambo luonwa kanyo ka ochomo Nyando. Ang' wawinyane kanyo ni jo Nyando to wacho nade ka nyaka sani yangore ni koth ma osebedo ka chwe gwengeno omiyo oganda mathoth lalo mwandugi, nitie nyaka mosewito ngimagi. Ang' wabed ka gi thuolo mag rango mwandu bende oselal kono ka kaunti ma Siaya, aora Mayala ne omuoch ma bende chiemo mane puothe olal. Jomoko bende ochako wuoyo ka wacho ni kata joutegi bende olal koro ok duoge udi. Mago bende nitiere inya ketgi kanyo. Lokruok mar kor lwasi nyalo miyo ng'ato jaode lal, gik mathoth mantiere kata kamano en geno marwa ni kinde ma gigi duto timore wabedo gi thuolo mag chung' motegno. Brenda Ongalo, ada chako kodi tielo ni mar ariyo kama nitie kae konwa kaka United Green Movement utemo dhiro mondo mi oganda oyude lokruok e wechegi mag kor lwasi e yo machal nade, mise mane mamedo dhiro kata tokruok maka kor wacho ni gigi te ogore Luanda, teko moro amora ma untiere godo mano mar donjo e mesa kendo wach ni uda bargain, uda negotiate mondo mi unene lokruok mar kor lwasi ni okoinjo ahinya. Kinde ka kinde waseneno ni osechopo point ma jo Kenya oseyie to sana joma tindo oseyie ni involvement marwa e politics kinde ka kinde chiwo results malong'o, miyowa duoko malong'o. So kaka United Green Movement kuom joma kia United Green Movement ma en chama mar siasa, but en chama mar siasa ma has its basis on the environment. Matiende ni kata seche ma ji manyo telo, kata seche ma ji manyo development cha, to waduogo ng'iyo ni environment alwora marwa to chal nang'o mondo kik poni wamanya telo to higni mabiro to waonge piny ma wanyarul, nikech in as much as development is important, but lazima wang'e ni are we doing this development in a way ma sustainable ma jok ma wadhi nyuolo kaka kwere wanoweyo nwa piny wadwa wen joma ndalo makoro wan ibo luongwa ni kwere jomoko wadwa we pinywa kachal nang'o. To kanye ma United Green Movement osebedo ka temo matek kabisa e weche mag konyo wach mar climate change in 4 different ways. To mokwongo pushing for policies, nikech kinde ka kinde gimoro amora kapok iketo ka onge legal backing, ka onge chik moro mosire, to bedo matek mondo ichak kata ni dwa implemente. So seche ma people are seated e mesa ma wacho ni ato koro climate changes has become real, wadwa ni watim nang'o, onego bed ni kadho Climate Change Act moro mondo kata ka serikal dwa chiwo budget allocation moro to nitie chik moro mosire makoro gibo wach ni Climate Change Act to irone wasekadho 2023 to nitie gik monego achiel ariyo monego bed ni watimo madwaro pesa mondo pesa ni obed ni nyawuok kuom treasury. Odhi wuok nang'o, chike mantie gi United Green Movement nitie kanyo, you always on the table through party leader marwa Honorable Agostino Nito. Seche mindiko Climate Change Act, seche mindiko carbon regulations, carbon markets regulations ma 2024, seche mitimo kata yudo ka seche ma serikal pango mar ni wabed gi World Environment Day, wabed gi odiochieng' moro mipidho yiende, United Green Movement has always been on the forefront mar temo advise serikal, obed mamalo, obed mar county, obed CSOs, gibed kembe mag ji giwegi, ni to seche ma wadwa pidho yien, yes, it's a very good thing ni wadwa pidho yien, to wapidho yien type mane mipidho kanye, tipidhe seche mage, mondo kik wabed ni sani December ni as long as koth chwe wan wadwa ni wapidh yien. To seche ma wapidho yien ni en yien mane, to what can we do mondo yien ma wapidho ni kik obed ni wapidho yien ma onge gima dhi konyowa godo, kata yien ma dhi ketho alwora marwa kama kani wapidho yiende.
nikech king'iyo pillars magwa mag party, one of them is youth unemployment to environment is the basis of all this. So seche ma wapidho ming'iso ji ni pidhe uru yien, iyudo ka nyiso ni yien to ber ndi but wateme uru wapidhe kata yiene mag matunda mondo wach mar ni health mar wacha balance ma watemo achieve balance diet gini ipidho fruits inya uso fruits ni shade be yudo carbon emissions cha be temo deal godo. So mage gik ma part of gik ma UGM temo. To apart from that, UGM has been on the forefront mar calling out the international community just to make sure ni seche ma wawuoyo wacho ni conference makamano timore, agreement makamano bedo signed. Serikal mar Kenya was amongst the people mano sign gini. So either pushing the international community mondo giona promises mane gichiwo, to also pushing the government mondo gi also implement. Ni seche magiwacho ni we are part of this. Nitie gik moseket mikakati mane giketo mane serikal wacho ni want to koro as part of climate change mitigation wadwa timo achiel ariyo adek mwadwa ni watemgi. Who is there to check? To kamano Brenda, mana kama nitie kanyo kapok abiro ir Eunice. Ilerno sani midhiero ma jo Kenya kadhe en mwanya wacho ni en mabiro kalore kod lokruok mar kor lwasi. Koth maneno ka daro oganda mathoth, puothe ma iywero en moro monya keto e kategori no. King'iyo makoro waluongo ni climate induced displacement. Matende ni seche ma koth chwe chani en waneno tingeni kinde ka kinde to ka ji wacho ni displacement to ka kiwacho ni IDP ji paro mani en wach siasa, post election violence gini kata ene gwenge ma slum areas ema ji bedo affected. Yan waneno gi koth ma higa manochwe ni. Waneno kata kuonde ma developed runda gini people face displacement by virtue ni koth ochwe mang'eny kabisa donje ute gi you cannot, the place no longer becomes habitable. To climate induced displacement ni timore yore makama ni seche ma koth chwe cha yudo ka asal areas medore kata seche ma oro landre kabisa. Chon nika upenji ni asal areas kate class idoka ni une class 5 tipenji ni asal areas gen mage. Top of your head you could mention ni Turkana, Northeastern, Ang'o. It was so easy. But idoka sani kata gwenge wa makaluo moko chopo point ma wabedo classified as asal areas nikech climate change achiel. So seche maka moro se lokre kar oro, it is normal ni human population mani kanyo bo uok gitem gidhimany kama ginyacha kopuro afresh. Matinde ni sakasa gidhi chako afresh. To mano duoko ji chien nikech seche ma kuma in settled cha school ni kanyo, nyithindi somo kanyo, kanye ma ji donge, kanye mipure, but climate change osetimore, chuni ni koro nyaki uo, gibedo displaced, idhi manyo kamoro kendo. So there is loss of land matimore. Seche ma koth ochwe mang'eny ni, waneno ka areas moko automatically become swampy. Kata areas moko ido ka nam, kata nembe ma wan go, obed Indian Ocean, obed Lake Victoria, obed Lake Baringo, Bogoria gini. Ido ka there is the expansion mar lake area cha, kanyo bedo swampy, it no longer becomes habitable for humans. Chuno ni nyaka kendo jite chak wuog kanyo nikech especially kuonde mag coast there has been an issue mar sea levels rising. Medoka na medore ochwalore kabisa kuma ji no dake. Koro displacement cha timore. To seche ma displacement timore, it becomes a development problem nikech population mar piny medo dongo. King'iyo census mane mokadho we were at 30 million. The previous one, Moroni kobiro to we were at about 45. In another 10 years, that number will have risen so much. To population ni wadwa settle gi kanyin ka kuonde monego bedni gi settle, climate change osetimre makoro it's either that place is too dry for human habitation or it's too wet koro bedo swamp maonge dhano kuma nyadake. To implication en ni ka waonge kuma wapur to food security chabe wadhi lose. So king'iyo serikal onego bedni ng'iyo malong'o wacho ni sawa a part of mitigation measures ang'o ma pod wan go in terms of natural assets, how are we utilizing nikech
pod wan gi national parks marwa, pod wan gi forests mago, which are part of natural capital, monego bedni wayute as a country mondo wa support systems magwa. To yudo kamano ok gima osebedo katimore nikech warito until it's too late. So seche moko ok warite yo marach, seche moko warito until it's too late nikech be pesa ma wadwa keto kanyo be onge. Gini yudo ka pod wadok ywak ne Global North ni yawa miwa uru pesa mondo wayud kaka wanya mitigate gigi nikech seche ma usetimo emissions mang'eny ka wan wachiwo emissions matin. Effects ma climate change to wawinjo molo at least ungi systems useketo ni kapo ni area ni obet kama, you can always run to this safe place. Wanto mano pod waonge godo. So kanye ma challenge ni biro ni political parties, kanye ma challenge biro ni government organizations, CSOs, NGOs, INGOs te mondo jione ni kanye ere kaka wanyariure mondo displacement gi watem reduce kata watem ni wanya mitigate factors mabiro as a result of climate change. Kamano wawinju karango ka ugolo twak prono kotenore kod gik madhi mbele sani kech ka en daro ji sani PS Dr. Raymond Omolo ntiere Budalangi sani angeni jonyando ka bende uchiegni chak pog chiemo jonyalenda donga alwora ma kapuothe kaunti ma Kisumu midhiero gi bende kadhe Nyatike kone mopogore opogore oganda nigi midhiero mopogore opogore kama gitiere wawinjo karango kulose. United Green Movement mago gik ma watimo ga continuously. We do not wait and react mondo ka gimoro setimre kidhi Kisumo Karkoroe kacha yudo ka every other time there are always programs maran jing'iyo ni sani to koth dhi chwe adieri inti nyagoli ka jokano mantie kanyo ipenjo Koroe kacha tibong'isi ni kato UGM ematiega idonjo Homa Bay kacha igina wacho ni kuonde mane ordinarily asal areas ne yot ng'eyo tinde to iyudo ka it was a very strange thing kiwacho ni Kaluo ne yudo relief food. Tiyudo ka sani Kaluo michako go kichako chiu relief food. So it is an initiative mine ongoing. UGM osebedo ka time to kwa time just within Kenya. We even try to push for initiatives outside the country. Yeah. Erukamana enya. Eunice, akele tu akarkae. Omenda mimanyo ni. Omenda ma ne pinje ma wuok Global South. Kama piny Kenya nitiere. Wijo kanyo ka gimane giwacho ni omenda ma $3 billion nigi geno yudo $1.3 trillion. Ka en mana $1 billion 300 onego bedni ochopo ne jopiny koni to embe chako kiti nyaka 2035 kaki ke ng'ato pere omenda ni chopo ka itiyo kode kanye ng'ama yudo pesa ni en sirkal to ka en sirkal ma ji osekoso geno kuome nitie mibadhi momenda lale ni koso jomage mabedo kar kae kamagi kapo ni ochopo. Gimokwongo madwa wacho en ni where dog igima nendo wacho matin oko ni seche ma displacements timre jomomeyo jomodhier te hinyre to lakini gima nyaka wangi en capacity ma jomomeyo to deal with that and a bit different kod capacity ma jomodhier to deal with that. Ka imeyo kidak Runda to floods obiro iwacho inyalo bedo gi fallback plan. Inyalo wacho odani osenyumre pi we adhi kamonono adhi abed kanyo karito no piny odog piny to ng'ama odak Kibira odhi kure onge kamodhie emomiyo wasiko ka wawacho ni pesa ni nyaka chop ni grassroots jomani grassroots nyaka chop ni jomani slum nyaka chop ni jomani dalaka to nkech magin gono emagin go. Koro king'iyo Global North kod Global South kod wach financing ni iyudo ka deeply ntie a lot of politics to nkechwe apinji kaka wuono anyisi na nitie pollutions to anema pollute mang'eny to lakini gima watim okanawe polluting abo chuli pesa matin monda nadhi mbele polluting matimre ni work from industries to industries gi emaloso economies mag Global North
Koro in mapod i-develop inyisi na gima watim nikech climate change nyaka in transition to green energy. Wang'e maber na one of the things miwacho en ni agriculture is the industry ma agriculture produce a lot of emissions. Ka Kenya wa depend on agriculture to inyiso wan transition. Ere kaka wanyalo transition yet wa emit the least, but ibedo forced to transition in green energy poki develop country ni pesa ma joma ni country ni onego yud pok gisechako yudo. Gimomiyo wacho nitie a lot of politics en nikech na African countries debed ni da push ni African countries otim nadi onyis global north emissions mutimogi we orum. Kan kelo pesa ni in form of carbon credits we emissions giorum. Gima notimre baku mane obuoga ahinya en ni ji nobeti room to negotiators from the global north wacho ni pesa magidhi kelo i African countries kapok gi decide on what to do. Pesa magidhi kelo i African countries giparo ni mondo gikel pesa no through the private sector. Kikelo pesa ni through the private sector, wate wange on private sector gitimo biashara. Omiyo kikele through the private sector, the maanisha ni pesa ni dicho on grassroots organizations as loans. Tonkech, they are there to make money. Ok gin kanyo to give you grants. Omiyo ka gidhi biro as loans, interest gidok nanga. Politics gonya kawangi. Tonkech kok wangio emomiyo African countries wamedo hinyre. Tonkech kawa push for financing. Gima wacho en niya, miwa pesa moromo wa keti mitigation, wa keti adaptation. But jimangen from the global north, ok gidwa keto pesa i adaptation tonkech ango. Adaptation onge returns mapiyo. Mitigation nigi returns nkech carbon markets. Adaptation onge returns mapiyo. Tokoro yudo ka there are very few organizations, kata very few institutions madwa invest in adaptation mechanisms. To king'iyo king'iyo kinly tineno ni ntie a lot of politics kod capitalism in play emomiyo African countries pod wan kama wantie. To nkech ne debed ntie genuineness moro. Debed nisani wanyiso global north na ka okumiwa pesa ni to cater for the damage you have caused. Timnadi gik moko kaka loss and damage, droughts matim regi, mwandu ma ji olalo onego chul. To king'iyo ki map out families mose lose mwandu gi. Iparo ni government wa ma Kenya kama wantie ni sani. Iparo ni mwandu no idhi duok negi. Ok nyal to nkech politics gi mibadhi kaka sister Nanende wacho ng'eny seriously. Ero kama na inya. Eric Omolo, adana akeli yetu kaka no koro iriuri mana kodwa ijako mar committee mochune lokruok mar Lwasi to bende siasa ntiere yeka. Siasa ni upoge ga yo machal nade ka ochopo kuonde ma koro lose kamuda rango ne dieri kata pok mag seedlings mo wacho ka ukeogi e yo moro man kare. To bende ikona kaka telo mar county ma Homa Bay kata kokale committee mari kaka duti kod sirkal mano mamalo kata riwruoge mawuok e pinje maoko mondo mi ures lokruok mar kor lwasi. Erokamano ahinya. Aparo ni achiel kuom chenro monego bed ni wabedo go mondo mi wathir midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi ni, anya wacho ni onego bed ni watiyo gi international forums kaka koro COP29 ma wantiere go ne, mondo our national representatives, jogo mantie national government, onego bed ni watiyo kodgi mondo gi present agenda marwa kaka local governments to the international forums mondo mi watur dwaro mar ensure ni wathiro midhiero aila mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kase yudo ka achiel kuom yorego monego bed ni wakawo kaka jogo mantiere e local setup en ni wabuild capacity for proposal development. Yudo ka achiel kuom yorego mag manyo kata mwandu kata pesa manyalo konyowa mondo mi wathir midhiero aila en ni watim strong and competitive proposals
mondo wa present mondo mi wayud funding manyalo konyowa maber mondo wathiri midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kaka achiel kuom gino ma bende onego bed ni watimo as local governments, onego bed ni wa form regional and climate alliances. Iyudo ka wantiere gi moro ma itimo gi county governments to gi municipalities in Eastern Africa. Iluongo ni LAVLAC, en local Lake Victoria Regional Cooperation Authority, ma deal gi midhiero kendo mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Iyudo ka operations aila gi dhi attract donor funding nikech koro gifili cover a wider area ma ginyalo implement mitigation measures mondo mi lokruok mar kor lwasi ni waduok piny. Kasi iyudo ka achiel kuom gigo ma bende local governments onego bed ni timo en ni to chike ma waloso, do they align to the national policies kata international policies mondo mi wabed gi structure maber mar implementation mag kata tiyo gi pace kata omenda mikelo mondo mi wathir midhiero aila kata mondo mi wa adapt to climate change. Koro iyudo ni challenges bedo, iyudo ka measure aila go ok ketga kata ok ket in place kata co-financing ere kaka wanyalo tudore wariwre mondo wa contribute kaka county governments, maybe county government of Homa Bay to gi Migori gi Kisumu. Iyudo ka samoro we share common problems. Ang'ono wanyalo timo kanyakla ka county governments mondo wariwre mondo wabed gi agenda, common agenda mar thiro midhiero aila mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Achiel kuom gigo monego bed ni wamako motegno en ni aparo ni kane wachako county government the third assembly ma wantiere sani ni, Homa Bay County ne onge gi policy mar climate change, and within 2 months ne wapush mwabedo gi Climate Change Act. Aparo ni mano miyo wabedo gi thuolo mar yudo donor funding kata mar yudo flokan, nikech ok inyal yudo pesa ma yudo gi structure kaka idhi implement. Ere chik mantiere mateno idwaro ma udwaro ni utim kaka county government. Kora feel ni achiel kuom bende gigo monego bed ni watimo as county governments en accountability, monitoring and accountability. Ere kaka pesa mabiro cha inyal ti kode maber. Brenda wacho kanyo ni achiel kuom problems ma face en corruption. Koro pesa ni kosebiro be watiyo kode yo maber. Then kao politics bende akete ka yore go mag siasa. Iyudo ka ng'ato nyalo penjore to be wachiwo kata pesa gi kalore gi political alignments, ni ere kaka bintiere political interest. Hapana, midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi en a universal thing, it affects everybody. Koro kwachiwo to kwang'ini to ichiwe kisiasa yo mane, nikech siasa iyudo ka samoro nyalo ketho program nikech interest ng'e. Koro wachiwe ni jogo mwano apply, wamiyo gi pesa gi mondo gi participate e thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi, mondo giti gi pesa gi maber mok wabedo gi political interference, nikech kwa kete siasa iyudo ka pesa gi endi kanye ma corruption donje ma pesa monego bed ni konyo jowa e yore go mag thiro midhiero ni ok timre makare. Koro as a county government we ensure ni there is equity, there is fairness mondo wathiri midhiero aila gi. Erokamano ahinya. Iwacho ni mano e lek kendo mano e geno moro amora ma sirkal ntiere godo mar mondo mi orangi. To bende untiere kod thuolo mano mar chungo chenro moro amora ma nyabedo ni itimo e county mano ma ponono rocho ratiro mano mar alwora kata ketho alwora. Waneno gi kembe mopogore opogore mantiere kar ka, bende waloso matek mar mondo mi wachung gik machalo kamae kata mondo gin bende gigole, nikech wacho ni kiketho alwora mana kaka idwaro omenda kawuok Global North. Wanyabedo gi jo Global North wa mana e Kenya ka, gine ma giketho alwora, gine ma gipuko pi molil e aoche mopogore opogore. Kaka telo bende iloso kodgi e gweng' ma wantiere ma wanyawacho ni mibadhi omako mach maliet ahinya, kendo nyabedo kanyo ka ng'ato penjre kanyo niero ang' tera kure. Eric. Erokamano, county government osetemo, iyudo ka wan gi structure mo ensure ni jogo manyalo kelo midhiero aila gi, nikech nitiere chik matayo chenro mar ni ng'ano koyud ma timo gigo manyalo ketho alwora kata wanyalo enea kata wanyalo choro mbele midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi, nitiere chik ma bedo implemented. Koro iyudo ka wan kaka jogo maloso chik wan ok wa implement, wan kwasekawo chik to wapedho, kwasepedhe to the right authorities ema koro dhi fuato ni to gini ere ang'o ma onego bed ni watimo mondo jogo mar found culpable mar thiro midhiero kata mar keto lokruok kor lwasi
wedo gi problem mang'eny nyaka chik moket cha tie maber ne jogo ma obedo assign that duty. Koro wan kaka legislatures waneno ka mostly ok wadhi deal gi ng'ano ma interfere gi environment kata ma nigi programs manyalo ketho midhiero aila. Koro wan wanyalo raise mana alarm to wa push agenda no maybe to the executive ni area machal kama there is a company kata kambi moro ma ketho alwora. To why ensure ni we push that agenda through the executive makono biro nego bedo cow action mondo the right channel kata chik mantiere oti makare mondo mi kambi aila ma kelo ketho kor lwasi ni oluwo yorno maber mar rito kor lwasi. Erokamano ahinya Eric Omolo nyakora mojo gi thuolo ni oseka dakika 30 na kawiyo masane ka aduogo paro mag jopiny kaachiel kod gigo matimore kor gwenge. Kik idhi mabor, keto Manera Mugi TV. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Jina naitwa Brenda Njiraine, nimetoka Laikipia East. Nimekuwa nikicheza JetX kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, natoa naekelea ingine. Hii wakati nikaekelea 200. Nikangoja after imefika 1.3 make millions in seconds. Kubali kuumuka na virtual games na Shabiki.com. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. Manera Mugi TV. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyokoro mogo jong machiegni pod wantiere karka chenro mara mbaka oromo ka wadhi nyime kode kachiel ang'ene wayudo thuolo mag rango gik matimore kor gwenge akoni kod duogo karka ang'o thuolo mag rango gik matimore e od bura akoni kacha chenro mara chal mar fwambo ni wan gi jal ma ida dhoge kara sani ka itamo rangi jata tije manyien mano mar EACC
mano Mohamud mabende nitiere kata Abdi Mohamud mabende dayo dhoge. Motelo ne mano ne en jalup jal mabende no osewuok Twali Mbarak mane nitiere kaka jatend kara jata tije mar ACC machon. Lemo ma kamano koyudo koro buchopo mana kanyo mondo mi opodhe kanyo kod jatend piny Kenya ka od burano bende ose kadho. Mano ka nitiere nyima JLAC, mano Justice and Legal Affairs Committee e od bura, mano kama gichope nyaka sani nyaka Ramogi Jwang. Weche thoth anyama pod wan go ka wamedo mana rango kendo watem goyo mbaka niere kaka wanyalo rango ni ngimawa sudo e yo mane. Brenda Ongalo, adani walose weche jogi ma nyalo bedo kani gintiere ok giseyudo thuolo malach ahinya mano mara timo kata tayo chenro gi nyabedo oketgi e kategori cha miluongo ni vulnerable population. Gin jogi ma ponono kalo e midhiero matindo tindo kata madongo mago mikelo kod lokruok mara kor lwasi. E piny Kenya kama wantiere wan gi jogo manyawacho ni gin policy makers kata jok mosebedo kae kaloso chike kata chenro matayo kaka irito alwora. Onego bed ni girango jogi e yo mane mondo ne ni kata kop mabiro yani kop machielo ka koro chomo piny mano mar Brazil kop 30 duoko moro bi ma japiny wuon nyalo wacho ni ka to dewa kendo ka wayudo resruok makare. Iwacho ni Climate Change Act osekadhe kod counties buora moyo apar mano ariga mar 2015 kod 2016 dhi kamano nyaka higa mokalo kata tok yiero kendo oganda osebedo ka yudo omenda iye ka to kaka irito gi mondo mi japiny cha oyuda ne lokruok ni malong'o ni nitiere kanya mbaka ikatwago malo kaka wacho ni jabedo mar ka gin complex wang'inje ne japiny yo machala mondo ne adier ni gimineno bathi ka mojawni ma obiro kalure kod omenda manochopo kalure kod kethruok mar kor lwasi montie godo pacho ka kod e piny mangima. Ka wuoye wach vulnerable groups en ng'at ma kethruok mar lwasi, kethruok mar environment kama ng'ato nitieno hinye mogik. To hinye nikech ang'o? Hinye nikech oonge capacity moro mar mondo kaka dowuog in that situation. So either owuog kanyo dar odhi kamoro to seche mowuok kata means modwa dar go mondo owuog kanyo no bedo matek ne kabisa. Gini yudo ka kinde ka kinde warnings moko biro ni move to higher grounds, koth dhi chwe mang'eny moloyo kanyo, there is a risk of landslide, wuoguru dhiuru kama. Tuyudo ka jok moko kokro kang giwuog nikech kaka odwa wuok nang'o, joge ni kanyo, odwa wuok odwa chako nang'o. Sana seche ma koro ji wacho vulnerable groups, iyudo ka ng'enygi gin nyithindo, jomatindo, mine. Nikech akia ni chuo to yudega mayot nadi nikech en kaka owach ni koth dhi chwe madhi ketho gik moko to osike yot. Iyudo ga yot ne kabisa mondo owuog odhi odhi yudo kamoro bodonje. But ng'ama miyo ka gigi chako timore to nyaka opar ni nyithinda odong' ka adwa ting'o gi nang'o, nyithinda gi somo e skul mantie kani, puotha moro an gi nyapuotha moro matin masebedo kapuro kanyo adwa weye nang'o, gwen jok matin sana ma vulnerable minyawacho kata ni nigi jamni gidwa move kod gigi nang'o. It involves a lot of planning. Omiyo seche ma funding biro kaka floka ginigi kata serikal set aside budgetary allocations mag dealing with this such issues, pesnigi be gichopo to the right people. What measures do we have mar identify that jok ma are highly affected or directly affected gi wechegi ema kuongo yudo kony, ema kata kuongo yudo resruok through pesni mabiro kamagi. Nikech seche ma waketo register moro mar vulnerable people tiduogi yudo ni register ma waketo ni kendo siasa chak donjo kanyo miyudo ka jok mane list no are not vulnerable at all. Kata ka gin jok manitie vulnerable biro ka nitie the same people ma every time magigi timre be giyudo. To waseno kata ka jok piny giwegi ka wawuoye weche mibadhi, jopiny giwegi are also involved in this nikech ing'e maber ni into wang' yukin vulnerable. In serikal last year nose move in a good place
ma kata kodhni kobiro mang'eny kama kata oro kolandre ahinya tin in a good place ma okidhi bedo ni dhi chandri ahinya compared to jok moko, but pod iyudo ka pod in beneficiary. To the real beneficiary koro dhi medo chandre nikech ing'e seche ma koro wang'iyo koro wakete ratil ni to higani climate change effect ne cha obedo felt marom nade. Iyudo ka tek mondo ing'e nikech ka list cha osebedo compromise kata list cha is not reflecting the true picture mar gima timre ground, then obedo matek identifying jok ma vulnerable, identifying jok mok vulnerable. So kata ka wacho ni wakedo gi mibadhi e pesni madonjo mag floka, let it start from individuals manitie piny kanyo to jok ma already nitie kata jok manigi CBOs. Seche ma watimo knowledge sharing cha kik waweni ma tich mar serikal mamalo kata mar county kende ema biro timo. It is a good thing waneno ka Nyamera ka timo youth led organizations. Through that knowledge sharing cha chopo ne ng'ama ni piny zaidi mondo wabed ka wang'eyo ni wach mar climate change ok en gima wawene ng'ata achiel. Kowene serikal kende o serikal mamalo kende ok bi nyalo. Kwacho ni koro kare wawene serikal mamalo gi counties, mano kende is not enough. It has to be an initiative mar kila ng'ato ng'eyo ni contribution mara e climate change en mane, ang'o manya timo mondo alok gimoro, to ang'o kata obed mani aonge pesa manya miyo ng'ato ni ma to koro nyiew go seedlings pidhi yiende kata ma to koro tem kama temi mi pesa ni jok ma obedo displaced by virtue of climate change. Kama no onge, you can do as little as knowledge sharing in kama tin gi rieko moro iseng'eyo ni anta nya puonji ni ma kama onego bed ni timo. Koro kata onge pesa mamiyi to amiyi rieko cha mondo ing'e ni how can I deal with this better. Waseng'eyo ni higani oselande mtandao, ng'at ma puonjo ni onge access e mtandao, kia gima oseland ni dhi timore, asepuonje. It is through that initiative ma kila ng'ato ni godo ma information ni chopo ne kila ng'ato, nikech serikandwa nigi function, katiba wuon osemiyo serikal function mar ni protection of the environment. King'iyo chapter 5 marwa mar katiba mar Kenya, it is a function usemi government, but government ok nyal tiyo in isolation. Erokamano Brenda, ata ni maki kanya winja ne paro ma Eunice ntiere godo. Eunice, wantie ka kendo intie kod riwruok ma bende itayo mano ka irango You Lead Africa kendo oganda mathoth depenjre e twagni mando gore Luanda, jotelo mag pinje, jotend migepe mag alwora. Nonade Ndwale ntiere kucho, jatelo mano dhi e lo jatend piny Kenya mano Musalia Mudavadi bere no chopo karkacha. Gin jotelo mamoko mantiere, negotiators kata jok mano dhi kae mar mondo mi otema ne rango ni omene nyalo chopo ne pinje Afrika yo mane. Nigi rem kanye, negi temo e yo machal nade. Ponono negi na mano jok moko mane wicho bedo matek mano ok nyalo lok pachgi ponono to ting mane magintiere godo ka giwuok ka gidhi oko mondo mi gichwalne interest mar piny e piny mangima. Ka ji pok odhi ko nitie gimiluongo ga na the African position. Different African countries biro kanachiel to giwacho na kapok wadhi ko magi e interests ma wadhi push for, magi e gik ma wadwaro mondo timre. To king'iyo search forums, kisedhi ko to ntie jo miluongo negotiators to ntie jo miluongo observers. Negotiators ema omi the right to negotiate for their countries gima dwarren mondo timre. Koro ka jibiro in this setup ni onego giform the African position. Gima timrega mokwongo en country ka country nigi gik ma opogre ma gi push for. Nikech context ma Kenya opogre gi context mar Uganda, opogre gi context mar South Africa opogre. To effects mag climate change ma face these different African countries be opogre. Koro ka gibiro together to ntie position magin go magiwacho
as African countries, one ema produce the least emissions. To kawa produce the least emissions, gik makama gima wadwan mondo timre, to nkech gik moko kaka loss and damage matimre with respect to floods and droughts. Gik moko kaka mitigation onego timre nadi in these different countries. Koro iyudo ka deeply king'iyo the different relations ma African countries nigo kod the global north. Ing'iyo ka presidents mopogre align themselves to those different countries nikech interests mopogre ma gin go. For example, ka Kenya obedo allied to the US in the NATO obedo one of the NATO allies, mano nigi influence mane kobiro koka decisions mabedo made kochopo kar climate change ineno. Koro global politics be affect ga politics matimre within the country. Talking yo maber ka debed na one gi leaders ma are very concerned about communities. Kabe gin very concerned about communities. Debed na sani wawacho ni my the list of people ma also face loss and damage communities gi. My the list of people ma wadwa ni mondo timango obed omi kamagidakie. My the list of people ma also face ma mwandugi ose ketreton kechwach climate change. Koro ere kaka onego watim. The list of people ni emo onego guide jokma onego chul for loss and damages magi inka because of climate change. To kidhi malo kucha, idhi wacho no communities wa, for example, Siaya County osekalo imae gma. Kirinyaga County osekalo imae gma. Ki extrapolate mano to the national level, mano pesa adi madwarre. To budget ma Kenya nyalo romo ok rom. To kok rom, pesa adi madwarre mondo oketa for these communities. Magwe gik mikelo COP29 tiwacho no kaka wang'iyo Kenya wa demand for this amount of money. To nkech daki demand for a blanket amount of money kapo king'iyo situation ma country ni. Nyakingi situation ma country ni kaito ikiwach kawa project from Sani to 2030 wa expect na higa makamae wa face drought. Koro one need pesa makama to cater for those communities. Higa makamae wabo face a lot of rainfall. Wadwaro pesa makama to cater for seedlings so that wabed the climate resilient seedlings. To kingio kama noto kingio kata keep push for that agenda. Ipushe code passion to ntie jo mi represent. Toka gima ipush nino jokma onego o chiu pesa no okdua chiu ika stand niti wachonia okasign document nyaka utimango umia pesa makama to nkech communities wa ema thagre, communities wa ema hinyre. To koro kingio mano to nyisi wabende there is some genuineness maonge to nkech ere kaka country ni kadwa hold you accountable to in okidwa bedo held accountable over pesa ma osewuok. Our worry about seedlings sanito wawacho kabiro mitigation ntie seedlings ntie seedlings monego nyiew. Toka seedling en 10 shilling tidwa use hata 100 shilling. Okidwa konyo community mano ini business ineno to ere kaka dwa konyo communities wanyaka wabed genuine. Erokamana enya kindilere yo makare. Erika Omolo abiro iri kendo adani mondo mi dwokwa e penjo ma ponono oganda mathoth bedo gi paro ni e wigi. Kop kata romo maga pinje mangima ka biro kumora achiel mondo mi gilosane lokruok mara kor lwasi. Oganda bedo ka winjo mana weche mag omenda. Bende nitiere commitments mamoko kata policies mamoko monego bed ni loko manyalo kelo bere kor lwasi ka waketo weche maga omenda tenge manyalo konyowa kaka oganda makale midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Eric. Erokamano, paro ni achiel kuom gino madwarore maduong' mondo mi governments kata developed countries ta chenro mar midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi ni
en ni nyaka wabed gi chikego mabeyo madhi tayo Uganda e thiro midhieroni. To county governments, anyalo wacho ni wang'ni for the first time, you know, I think almost all county governments e Kenya ka, kok over 40, osekadho chik mar climate change. To chik ni kadhe mondo mi wa open our counties to donor funding, mondo wa receive kata grants manyalo konyo wa thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Nikech iyudo ni gini ok en an individual responsibility, ok en government responsibility kende. Iyudo ka thoth jowa samoro mapok oyudo tiegruok moromo, iketo mana mainogi ni sirikal ema onego bed ni timo gigi te. To achiel kuom part mag chike mwaloso en ni wa mainstream climate change adaptation and mitigation measures by keto pesa a departments te. Iyudo ka climate change affect every department. Koro ni part mar policies mwaloso en ni nitiere percentage of the development money monego bed ni keto aside ma dhi telo kata dhi bedo idhi ti godo e dhiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Koro iyudo ka, for example, the department, inyalo wacho ni department mar roads, nitie pesa mar development budget around 2% ma ikano, iketo special purpose account ma inyalo ti godo e thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Koro ni kasa ogik mantiere need to support communities, iyudo ka nitiere seche ma koth chwe kabisa ma areas mar the lowland bedo affected. Koro idwaro ni mondo gibed displaced, maybe gidhi nyaka omigi kama ginyalo dake, chiemo ma ginyalo chamo. Koro pesa ni nyalo konyo midhiero ailago. Koro iyudo ka part mag chike mwaloso en keto framework ailago mondo bed ni climate change en gima ok ni department achiel ema implement. Kaka inyalo wacho ni department mar environment and climate change ema implement kata ema kano pesa. Koro pesa ni ipoge te, nitie percentage ma wuok kuom departments te mondo konywa. Eric, erokamano ahinya. Adwa natiek kodi kimiya wach mari mogik kar kanyo e chenro mabedo go okinyi ma kawuono. Ote mari ne telo moro amora mantiere ma po nono koketo maino mage e kedo kod lwenjegi mago mag lokruok mag kor lwasi. Eric. And parting shot mara nyalo wacho ni climate change mitigation and adaptation ok onego bed ni waketo ni en mana mar national government kende kata global organizations kata countries. Waduto te wakaw the initiative mar ensure ni warito alwora marwa. Ka nitiere the need, wa ensure ni kata at least once every month ipidho kata yien achiel kende mondo mi warit kor lwasi marwa. Koro en initiative marwa waduto mondo wabed involved e program mar climate change ni, either by taking individual steps wan wawegi wakaw gini kaka marwa, wa affect wate. Koro mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya Eric Omolo mano MCA ma Homa Bay East kom thuolo matok kod okinyi ma kawuono. Aduogo e studio kar ka mondo mi akaw paro mopogore ka ntiere kar ka Brenda Ongalo. Achako kodi wach mogik mimiyo ka watieko sando gi thuolo dakika 4 wati kode makare kaachiel koda ka Eunice ka watieko. Wach mogik madabed godo kawuono en ni mana kaka Eric owacho, wach mar climate change en gima ni kodwa, en gima onego bed ni wadil godo kiwan. To kaka wacho ni onge ng'at achiel manya wacho ni en onya deal gi climate change, ni koro wawene serikal kende kata wawene international community kende. But it's also time mondo let us change tact. Pesa ma osebedo ka warito ni wuok global north cha, wano ka gigo kodwa kwano moro mok ber. Koro it's also time mondo let us also try and finance our own mitigation. Or rather finance our own climate change issues locally. Nikech ka wamedo ritogi, effects ka tok rit ng'ato. Seche ma oro biro, seche ma flooding biro, seche ma displacements chatimore, our people continue suffering. Pile ka pile wayudo ka chiembwa ma wan godo ema dok piny. Health wise kata weche mag cancer, skin cancer gini wanema pod wabedo go affected. So it's also time, it's a call, rallying call to all stakeholders ni mondo watem wanene ni kanye focus watu go bede e climate change kabisa moloyo anything else. Nikech onge development mora ma wadhi timo e piny Kenya ka, onge development mora ma wadhi timo e counties if we do not take care of our environment. Erokamano. Eunice.
Ingeni dakiwach na kikwa ket burden kuom government. To nikech government ema keto regulations. Government ema onego protect their own people. To for example, kiwacho na burden oken ma government kende, ayie ni burden oken ma government kende. To lakini regulations code representation is heavily on the government side. Omiyo dakiwach na responsibility oken ma government. To nikech seche ma communities mano yierigi gichulo taxes. Omiyo nyaka giketi accountable, nyaka gipenji nto taxes ma wachulogi ere kaka inikonyowa. Ere kaka inikonyowa. Mwandu makoro irito no wabogole tax wachulino kokethre wadigolo kanye. To in ibo medo chamo pesa nikech position ni. To ngamani grassroots cha ngamani community cha hinyre. At the end of the day ibo dware gango tax. Ere kaka diwach ni kikwa hold government accountable. Gima dawach kendo enia na kingio regulations ma government oketo. For example, food security and also part of climate change. Ere kaka diket laws nkech awinjo kam heshimiwa wacho na giketo laws and regulations to ensure na gik climate change ok affect communities. To lakini dakiwach kamano ka recently waneno na government o criminalize farmers nimondo kik gishare seedlings. Ere kaka diwach na uketo laws makonyo jomani communities, and yet you are criminalizing agriculture. Jibogolo chiemo kanye. Omiyo kaen kamano to nyiso na government nyaka hold government responsible. Erokamano Eunice. Ko thuolo bene matwa kodwa kendo golo paro maleo. En hauni chopo ka kendo ken giko abulungi kendo ono matwagi mano jakene ratiro mar aluora kata rito aluora. Eunice Oyule notwa koda achiel ka ko kendo rono mano mar You Lead Africa ka achiel koda ka Brenda Ongalo mano ma jagoro maduong' riwruok kata duon bura mano mar United Green Movement. Kaka machielo wantiere kod MCA Homa Bay East, Homa Bay Town East mano Eric Omolo kombero kodwa chero okinyi makawone chero mar mbako romo eruka mana inya mane makelo e giko Sat Beach Odondaika Beach okinyi makawone mane makelo e giko machenro orit masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango med neno Ramogi TV.